Nyime. Awacho ne koluo constitution mar wacho article 81 kata 81 wacho ni elections ka elections osetim gin elections maka ing'iyo to mokwongo nyaka ing'e ni gin elections ma king'iyo figures gi to ok nyaka irwak angolo mi determine ni ma en 76 koso 66 en election ma verifiable. Kisungu wacho ni verifiable kendo clear. To gima omutata wacho ni king'iyo elections manyocho tim mabejo azimio paragraph 44 petition margi gin gi bwana moro kanyo miluongo ni Edgar Otumba otimo analysis moyudo ni onge ng'ama noyudo 50 atamalo kimedo gachiel e wiye ma katiba wacho ni gima kamane monego timore. To kaka bwana Miya osewacho 2013 Supreme Court nowacho ni rejected votes kata votes mokethore ok kete tally miyudo go percentage mar 50+1 gin gibedo treated as rejected votes. To Supreme Court ng'eni nitie gi powers mag gine gimoro waluongo ga ni gi kisungu ni powers to revisit. Ginyalo dok magi check ni ing'eni decision mane watimo ni ne ok watimo maber. Mano Supreme Court mang'eny osetimo kata mane Supreme Court ne pok obiro Court of Appeal ne seche moko reverse